kapok ni ng'eyo jo IMLU, ng'ano mano ochung' ni weche mag thieth? Ok, mokwongo kane ginene mokwongo kane adonjo osiptal mokwongo mar Sabasaba cha, bil na nochulna gi osiepena gi jo kanisa, kanisa maleme, no otimona gini, notimona rambe gi osiepena gi family, ne gichung' koda matek mawuok. Then achaka dok kendo mar ariyo, ochako ochung'na gi osiepena, an gosiepe adek ma anyawacho ni gichung' koda motegno, kendo alamo negi Nyasaye ni ogwedhgi. To gi family gi nene family mara ok ne giweya, nyaka sama wuoye ni ok ne giweya, pod gichung' koda motegno. Then kanisa bendo chung' koda motegno. Koro e yo machiek, bil na ichulo gi kanisa, gi ginene kanisa, gi osiepe kachiel gi family. Okay. Yeah. Te sama ne masira ma kama yudi, kamoro ne untiere kar ng'anyo, koso ne un kama nade?